Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu mate chero ni nanto thotieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng wago mbaka wang'yo kaka wanyalo bedo kod ngima maber. Antiere kod wendo na kendo daktari da studio koka ketho kinde abo mie thuolo obonyiso ne nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage kokwa ketho kinde wadonje twak achiel kachiel machiegni daktari. Kamano an Professor Osur maja Ugenya molonye weche mag chieth yore mag reproduction giluongo nang'o gi dholuo yore mag nyuolruok reproduction sexual health lokane kawuono dholuo tami Jon dholuo kama professor nikech ang'eyo twage wa kodi e chenro mar penj laktar mabende gin twage mosekelo lokruok mang'eny mokalo e ngima oganda wa e families nikech gin nitiere ga twage moko mathoth ne ji ok wuoyega to e penj laktar wago mbaka mondo mwabed kod ngima maber awacho ga ni 360 tiende ni obed mar nyathi omed mar jomadongo nyaka mag weche mag bede achiel weche mag hera kod gik makamago. Yes. Ano kare. Koro ana e yore mag hera go gi kaka inyalo los gi bed mabeyo mondo families obed kare kendo ji obed kamor ma ok gore utegi. Daktari thothne wayudoga ka ponono ni chandruok nitiere kata pek nitiere e family to ng'enyne ji ok dwaga wuoyo weche moko kaka weche mag hera gi to in owuon in professor tiende ni weche gi ilonye tiende ni somo gi malong'o ang'o miyo nineno ni mondo misom mana weche mag hera reproductive sexual kod gik makamago? Kapodi ok abedo specialized e yorno ne an daktari ma general to ji ne biro penja seche te ni to an gi shida e yorni ok anyal timo weche mag hera awinjo rem kata onge teko atim nang'o to nayudo ni dakteche mang'eny ok olony e wechego koro inyisogi ni onge kaka wanyalo konyi en psychological obiro rumo so nayudo ni nitie need mar somo wachno mo in detail mondo wane kaka wanyalo konyo ji to ok en kata gimisome Kenya ka nikech universities ma Kenya ok offer go ok puonje koro daktari madwa some to nyaka dhi some loka momiyo nochuna mondo adhi asome nikech nitie chandruok ji mang'eny nigi chandruok to onge kony ma giyudo. Wamuloga chandruoge mang'eny mag joma mine ahinya kotenore kod tuoche mag joma mine mabende wachoga ni ng'eny mokalo kae to yudo ka yore mag timo hera joma mine bedo gi chandruoge mang'eny yore mag wuok e ria mabende apani to kwa odiechieng' makiny nitiere kaka affect joma mine joma chuo ok wuog e ria kod gik makamago weche mag menopause joma chuo ok bedo kod chandruoge makamago mayudo ni thoth ne weche mag reproductive kata weche mag sex programs ainago joma mine mabedo ga kod chandruoge kawuono kadwa ni wawuok kuom joma mine kata matin adwa na wawuok kuom joma chuo nigi chandruok be moingo joma mine aparo ni be girom tu nikech kuom ji aparo yudo ni anytime ji adek ma joma chuo ji adek ma joma mon 10 out of 10 women 3 out of 10 women adek kuom apar mag joma mine adek kuom apar mag joma chuo nigi shida go koro girom aroma en mana ni ng'eny chuo ok dwa wuoyo ka gin gi chandruok to ok gidwa wuoyo e wi chandruok no especially kodhi gi gik madhi ka timo hera go gineno shame which quote nikech ka giwacho ni gin gi shida to koro ng'ato nyalo paro no kin wuoyi ma oromo jomoko be nyalo luongi ni dhako dhako mano koro wachako discriminate joma mine iwacho ga ni long lilo daktari kata long lilo ok ni ok in ng'ama dhako joma mine kikwa mulka to ng'eni ng'ama dhako ok nyal yudo direction adwa ni wadonje twak achiel kachiel nyawu mar duong joma chuo en ang'owa en ED erectile dysfunction dysfunction ng'eny joma chuo ka nigi shida no giwacho ni aonge teko mar ng'ama dichuo nitie kaka gi describe go gi kisungu waluongo ni erectile dysfunction kata waluongo ni erection failure matiende ni ng'ama dichuo ok nyal bedo ready ok nyal bedo strong mondo otim hera gi ng'ama dhako
Koro ng'eny chuo ka nigi shida no giwacho ni gin gi ni teko onge. Mano e kaka gi describe. Gitiyo gi figurative language. Jomoko be wacho ni chuma ok nyal chung or luth ok nyal chung gik moko kamago. But the main thing ma giwacho en niya ni onge erection in simple language. To e science to luonge ni erectile dysfunction. Erokamano ahinya en erectile dysfunction kata en nyawo mar duong' joma chuo. Mano e twakwa odiechieng' ma kawuono wantiere kod Professor Osur. Omiyo ka in ng'ama dichuo intiere kod chandruogni kata in ng'ama miyo to jaodi intiere kod chandruogni, ma en twak moko nego bed ni bedo godo mabor. Mana kaka Professor Osur owacho ni thothne ji neno wich kuot, jok dwa wuoyo e weche machal kod magi. To weche mag penj laktar, weche modhi kod ka dakteche wacho ga ni onge gimoro amora ma wi kuot godo. Kapo nono ni chandruok nitiere, chandruogno ema wang'iyo to wa address wang'iyo ni ma en chandruok obiro nikech ma kinyalo konye tinyalo konye kama. Daktari, erectile dysfunction thothne ang'o manyalo miyo otimore kata ang'o makele? Nitie gik mang'eny makele. Mokwongo nitie tuoche ma ka ng'ato nigo e dende to giyudo shida no. Matiende no bedo kaka symptom, kaka ranyisi ni in gi tuo moro. To nitie tuoche mang'eny kaka tuo mar diabetes. Diabetes ka ok ochiedhi, tuo mar sukari, modonje dendi kabisa, to iyudo ni teko mar ng'ama dichuo rumo. Pressure be, ka in gi pressure ma ni malo, blood pressure ma ok ochiedhi, be bedo kamano. Or ka in gi gima waluongo ni cholesterol, matiende ni mong'enye dendi, fats. Mok kare. Or kata man obesity, yani ngi ratil mamalo, kitim exercise, kitne chiemo michamo makare manyalo mi dendi obed healthy. Gikamago miyo teko mar ng'ama dichuo rumo. Koro mana achiel kuom gi. Mar ariyo, iyudo ni nitie hormones. Chuo be niga gi hormones. Ng'enyne wawacho ga ka in gi shida kaka mar period, ok ine dwe kaka dwarore, to inyisi ni in gi hormone problem, hormone ni ok ni kare. Koro ji mang'eny paroga ni mon kende ma bedo gi hormone problem. Joma chuo be nigi hormone problems. Hormone ka ok ni kare, to gin hormones mang'eny kaka testosterone, prolactin, nitie hormones mopogore opogore, thyroid hormone. Ka ok gin kare be inyalo yudo ni koro erection lal. Nitie kendo weche madhi gi paro mang'eny, anxiety, depression, gik mamiyo ng'ato paro be miyo erection dhi. Seche moko kata mana ka pesa lal, iyudo ni dichuo koro en worried nikech onge kaka onyiew ni nyithinde chiemo. Sani koro ji dwa chulo fees, koro ionge pesa, in gi stress, ok inyal yudo erection. Nitie moko be madhi gi relationship. Ka relationship ok ber e ot, matiende ni winjruok mar ng'ato gi jaode ok ni kare, udhaw seche te, iyudo ni mano miyo ok inyal bedo gi hamu mar bedo gi hera, koro erection lal. Koro nitie gik mang'eny. To e gik mang'eny gi daktari ma bende ibo pimonwa achiel kachiel tudruok mantiere e kind teko mar joma chuo kod chandruoge mipimonwa gi. To kapok wadhi mabor ahinya, adwani mondo mimulna ne ni chandruogni ong'eny marom nade ahinya e gwengewa mag Kaluo? Chandruok mar teko mar ng'ama dichuo e tuo ma common mogik e weche mag tuoche mag herago. Ong'eny? En mong'eny mogik moloyo tuoche te. Nitie joma chuo mang'eny man gi shida ni. Wawacho ni chiegni a quarter of men, achiel kuom ang'wen nigi shida ni. To luore nitie ng'enyne oyudore older age group. Ing'e ni gik mawacho go ng'eny gi imedo bedo ng'ama duong', imedo bedo gi shida mag diabetes, hypertension go ang'o. Kaka higni medo sudo, Kaka higni medo sudo. To be nitie joma tindo ma pod bedo kode, en mana no ong'eny,
kuom joma dongo e older age group so en common achiel e wi ang'wen tiende ni kama joma chuo nitiere ang'wen achiel kuom gi nyaka bed nitiere kod chandruok mar nyawo kata teko mar pacho manitiere piny daktari ni mondo mang'e ni e weche mag tuo mar pressure iwachonwa kacha ni thothne kaka higni medo sudo e kaka tuoche gi donje del onyalo bedo sukari onyalo bedo pressure ere kaka tuo mar pressure otudore kod teko mar pacho kata weche mag erection kuom joma chuo kato kod tuo mar sukari adwa ni tudgi atuda mondo mi oganda wa understand winj malong'o ni kapono no kiritori maber ma ibedo kod tuo mar sukari tuo mar pressure tidhi bedo kod chandruok so erection en remo maringo dhi e organ no e duong' mar ng'ama dichuo ka remo dhi mang'eny kanyo to yudo erection pressure diabetes gima gitimo en ni giketho channel tube ma remo ringe koro remo ok nyal dhi kaka dwarore mondo kel erection no mano emomiyo ka in gi pressure kata diabetes kata mana cholesterol man malo gidino yore mag nitie en kaka pipe mar pi pipe mar pi mane jikon kiketo gik mang'eny e iye motimo mo tiyudo ni gidhi gi block go ose block koro pi ok nyal kalo kaka timore gi organ mar ng'ama dichuo be ka in gi sukari man malo e remo gi cholesterol mabe en sugar gigo dhi to loso gima block channel no to ka pressure nitie pressure be ketho channel kaka remo ringo koro remo ok nyal dhi mondo donji kama dwarore mondo kel erection mano e connection mantie mano ipimonwa maber wabo ng'iyo pichni mar ng'ama dichuo ma remo ringe dende maber nikech wacho ni thothne en remo maringe del kod mano mantiere kod chandruok mabende wago mbaka odiochieng' ma kawuono erectile dysfunction adwa ni mondo mimulna ratil mamalo mar del nikech wacho ni bende ka ng'ato nigi ratil mamalo mar del obesity to nyalo bedo kod chandruok connection tudruok chalo nade ka koso pod wadok e weche mag mo mang'eny e del ka ng'anyna ing'e ni ka dendi duong' to size mar adundo ok medre en the same ng'ama ok dende duong' ng'ama dende duong' size mar adundo rom koro ka dendi duong' mondo adundo ni ogo remo machopo kuonde te del bedo matek emomiyo seche moko koro yudo ni remo ok nyal chopo kamidware to omedore kendo gi modhi ma wawacho mang'eny e del ka dhi block channels go koro ok nyal yudo erection omiyo dwarore ni watim exercise mondo wabed joma lean ok ng'ama fat ok ng'ama dende ni malo ahinya yes daktari wantiere kod pichni ariyo ka kaka erections timore mani pimonwa kacha kod kaka remo ringo nyakora muge jwang' mori nyalo wuotho kodwa daktari mondo mipimnwa ni twak ma wantiere godo ni nyawo mar duong' joma dichuo mabende wacho ni en chandruok maduong' kata chandruok mang'eny mokalo machiegni thuolo ni en mari e penj laktar kawuono koro ma kapodi ok ng'ato yudo erection kako gore tek ng'eyo but remo ringo kae to wuok dhi oringo to wuok odhi channel onge shida bang'e ka idwa bedo kibedo stimulated ibedo gi ng'ama dhako riparo ng'ama dhako umulore or whatever tiyudo ni remo biro donjo but channel magolo remo nitie kaka bedo mathin nitie kaka dendi produce gik mamiyo bedo mathin mondo remo kik wuog dogi then yudo ni remo accumulate tibedo gi erection koro gima timore e weche ma ketho erection achiel kuom gi en ni kaka remo ringo no tuoche kaka diabetes pressure cholesterol kani malo ketho wachno to nitie moko be kaka nerves ka ok ni kare nikech mondo remo obi odonj kae mondo nerves oti neno ng'ato ing'e ni nerves ema miyo dendi information madhi nyaka piny ku nitie nerve problems be ka nitie to communication no nyalo lal e yo koro yudo ni erection be cannot work
So nitie tuoche mag nerves be, but ok gin very common kaka diabetes, gi cholesterol, gi pressure. Yeah, koro mano ema watemo explain. Ma thothne en gima duong' ka en tudruok kachiel kod ringo mar remo e del. Daktari, awinjo kimulo kamoro ka tudruok mar obwongo kod del duto te, nikech awinjo kimulo samoro wang'o neno communication dhi obwongo. Obwongo tiende ni nitie kaka obwongo ema nitie kaka obwongo ema wawacho ni ka in gi stress nitie kaka obwongo korango kirango ng'ato to obwongo ni interpret kose interpret to oro signals. Koro ka in gi stress or in gi depression ok in at peace to signals go ok nyal bedo transmitted. Koro yudo ni seche moko ng'ama dichuo gi ng'ama dhako gin kata kitanda kata gin duk ang'o to signals cannot go, ok nyal dhi nikech nitie disturbance. Signal okwamo kwe onge gi paro onge gi kwe. Koro ok nyal yu direction. Koro mano is a different cause madhi especially gi weche mag stress, anxiety, depression. So signals go cannot be passed e yo madwarore mondo ibed ready for sex. Ma ponono ni ma en gima timore ne ng'ato kata e pacho gi lak seche gi. Ng'ama jogi duto te ng'ama miyo kachiel kod ng'ama dichuo nego par malong'o ni nyaka be ni gini ok ni ng'ato time nikech ohero kata ok ni ng'ato time nikech samoro entiere kod apisine moro kamoro koro koduogo dala to oneno ni kagima signal ok tudre maber ahinya. En tuo. Wach apisino nitie weche ariyo. Mokwongo kaki wache no ok ochuno ni ok en ni ng'ato nigi apisine no emomiyo obedo gi shida. Shida gi nyalo beda without. But nitie moko be ma bedo gi apisi nyalo kelo. Wamake amaka kanyo kama bedo gi apisi bende nyalo kelo chandruok. Ageno ni wadhi loso ute daktari, ok wadhi ketho ute kotenre kod twak wa makawuono. Erokamano ahinya. En Nyawu mar duong' joma chuo. En twak mathoth ne jok dwaga wuoye. To ne wasewinjore ni e weche mag laktar ka onge wich kuot nyaka wakonyre kendo nyaka wayud kaka wanyalo ng'iyo duoko ne chandruoge ma wanyalo bedo godo. Waka uyueyo ka waduogo to wadhi nyime kidieny mar ariyo. Seche moko uyueyo ni orna otete minyalo bedo godo kokalo yor SMS. Aboneno SMS ni ka ad Professor Sur bro duoko. Facebook page en page laktar. Facebook page wa en Ramogi TV #page laktar. Kaito daktari bro duoko penjo duto te ma intiere godo. Kik ibed gi wich kuot mondo mi yud konyruok. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, penjari penjo mibni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Nyakwara Mugajuanga, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Parni chenro mar pok opogore Nyakwara Mugajuanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Vicky Ibambe na View Travel.
Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. This is the GOAT. Rich in nutrients A, D, B12, and minerals like calcium and potassium. It's lactose mild, easier to digest, and easy on your tummy. It's the goodness of goat milk from our farm to your table. A true alternative to other dairy products. Perfect for nourishing and nurturing the little ones. More Sangare, more goodness. I'm just doing this for my friends at school who do not have lunch. Oh, you should have told me. When your kids learn from you, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Nyawo mag joma chuo e pacho. Thothne ji ok ong'eyo ni ma en tuo kata en chandruok. Professor Usur leronwa ni en chandruok mang'eny mokalo. Ponono ni isebedo ka intiere kod chandruogni kata isebedo kineno nyawo ni. Moro king'eyo ni en ang'o makele. Professor nyisowa kacha ni gik manyalo kele ng'eny mokalo. Tuo mar sukari, tuo mar pressure, ratil mamalo mar del, mo waluongo ni cholesterol ma ok kare ka nitiere e del kendo ng'eny e del nyalo kelo chandruok. Dangni mag paro waluongo kacha ni stress, kachiel kod tungni, kachiel kod fuere mag udi. Mago nyisowa ni nyalo kelo chandruogegi. Kata kamano da professor kane pok wadhi e yweyo ni pimonwa kacha ni ka ng'ato samoro nitiere kod apisi bende nyalo bedo kod chandruogne. To ni wacho ni tidwa ni mondo mi imulnwa maber. To ni wawinjore kacha ni ok waketh udi. Wawinjore ni waloso udi odiochieng' kaka wuon. Tinde gima waneno joma chuo nigi apisi, joma mon nigi jodia gi be. Nyocha kane otim waluongo ni demographic and health survey, nonyisi ni noyudo ni ji mang'eny sana nigi jodia gi apisi. Man and government study mitimoga every 5 years. And very common ma places kaka Narok, almost 40% mag jomo kendi nigi jodia gi apisi gi. Mon gi chuo. To kaka en related gi weche mag teko mar ng'ama dichuo en ni okelo ywaruok e ot. Ing'e ni ka en gi jadia ni kata ka en gi apisi ni tiyudo ka koro ok winjre e ot nikech pogo hera tek. Koro kibire ot to iwang'a wang'a kata onge gimotimni. Idwa mana dhaw. Koro kudhaw seche te onge kaka nutim hera. Ok inyal yudo teko mar ng'ama dichuo. Mano ema nitie that connection. Mama abende nitiere kwanda tamalo moro matin onyalo kelo chandruogni daktari. Adwa ni mondo mwang'e ne jogo ma samoro onge kod tuo mar pressure, gionge kod tuo mar sukari, samoro bende giwacho kata ni pok gidonje weche mag keny, tiende ni ok ni gibedo kod ywaruok e udi. To gintiere kod chandruogni, gitang'o makelo negi to onge gi pressure, onge kod sukari. So gima wawachoga en ni kiyudo ka en gi shida ni kik iluor, biane mondo timni test nonro te. Nikech nitie weche mang'eny. Inyalo paro ni in kare
to nitie tuo mane del. Mwawachogo gin achiel kuom tuoche mang'eny manyalo bedo ni ng'ato nigo. Kata mana yien ma seche moko ng'ato tiyogo, kaka yien mag pressure gi. Seche moko kata kong'o ma ji madho mang'eny ni. Ing'e ni kong'o, nineno ndalo moro mon ma Kiambu ka ne giting'o mabango. Ni joma chuo onge teko nikech tiyo gi kong'o. Kong'o kotigo e yo ma ok ni kare, di ng'eny, to ketho del. Oduogo kill nerves ma wawacho ka. Koro iyudo ni onge sensation, onge feeling, onge erection. Koro nitie gik mang'eny ma nyalo kelo wachni. Ma wawachogo gin mana achiel kuom gi. Koro kotim ni nonro maber, to wang'eyo ni to ang'o makele. Erokamano ahinya. Daktari, ne wawinjore kacha ni oganda mondo mi oro ote machuok kaka ginyalo bedo godo, nikech adwa ni ipuonjo wato penjo bende donjo mondo mi kang'o chopo tielo mar adek to koro ok wang'ad johera mar chenro ni, nikech adwa ni mondo mi penjo duto te wayud kaka inyalo timo mondo mi duoko odiechieng' ma kawuono. Daktari, antiere kod penjo moro ka ok onyisa nyinge, kata kamano owacho kacha ni profesa, penjna profesa ni onyalo bedo kod erection moingo seche 2 straight. Owacho kacha ni ma osebedo chandruok ne jaherane nikech oneno kagima jaherane neno kagima koro ok odhi kode maber ahinya. Owacho ni onyalo bedo gi erection kuom seche moingo 2 straight. Mano waluongo gi jo chiedhruok ni priapism. Priapism en erection ma ok rum. Wantiere kod ma erection ok bedi kod erection mok rum. Obeta beta ming'a makoro kendo en tuo. Wayude kaka kuom joma nigi sickle cell, nyalo bedo kode. Or nitie yien ma ka ng'ato tiyogo, be nyalo bedo kode. Ing'e ni tinde nitie joma ka owinjore gi ng'ama nyako ni gidhi romo. To dhi e chemist to nyiewo yath omuonyo. To yien go kia ni timo ang'o e del. Owacho ni kawuono nyako ng'e ni an ng'ama dichuo don. Omuonyo yath. To yien go moko nitie makelo erection ma ok rum. Makendo koro en tuo. Nikech ka erection ok rum, nitie kaka damage timore e system. Makoro bang'e kendo inyalo yudo ni in gi erection problem. Ibedo gi erection ma ok rum, moketho gik moko, koro kendo in gi problem ma ok inyal bedo gi teko mar ng'ama dichuo. Omiyo ng'at ma kama onego rang nang'o matime. Maybe nitie yien motiyogo, maybe nitie tuo mane dende kaka sickle cell makelo mano. Ineno blood flow ma wawacho cha. Gima nyalo interfere gi flow mar remo no. Nyalo kelo mano be. Ma kik ng'ato wachi ni ntiere kaka antiere, mano nyalo bedo chandruok makabeto ne laktar mondo mi yud kaka inyalo konyi. Daktari ni mondo mi mulna mana matin, chandruok ni wacho ni iluonge nang'owa? Priapism? Priapism. Adwa ni mondo mi mulna mana matin chandruok monyalo kelo e del kopogore kod chandruok mar teko mag pachogi, adundo kaka gwecho, otimo ang'o e del bende ka odhi aming'a, nikech seche 2 to samoro ma ok otimre kata dichiel e odiechieng'. Ok otimre dichiel e juma. Ng'enyne en mana ni oketho organ no. Organ system mar erection. Mar ng'ama dichuo ni oketho. Mar ng'ama dichuo oketho. O damage. Makoro bang'e yudo ni erection nyalo bedo ni ok timre kendo. Koro ok en gima ber. Ok en gima ber. Otem matek mondo mi one laktar. Daktari, kaponono ni penjo machielo bende donjona kako kale yore SMS. Profesa, ibro duoko penjo gi duto te? Onge rach. Okay. Wantie. Owacho kacha ni profesa, antiere kod shida, ok anyal kalo rounds 3. Ma en chandruok koso ma to en kawaida. Moro nikech wang'iyo chandruoge mag joma chuo, inyalo pimonwa kaka onego bedni obedo standard, kokale normal standards. Odwa rounds 3 otieno. Mano rounds 3 muda mane. Ing'e ni takia ni en gi higni adi. Mano penjo matek duoko. Oni wiso ni en gi higni adi? Wakia ni en gi higni adi. Nitie joma kotimo round 1 e dwe to gin kare tu. Nitie joma timo round 3-4-5 in one night. To onge standard
en gima in iwuon gi jaherani yudo ni nikare ema mata. Omiyo ka en otimo round adek to en wared, ang'e ni nitie joma wacho ni an ka anyalie kata timo achiel e juma damor. Gato yuaga adek to nitie ng'at ma yuago kata achiel e juma. Omiyo kapar kamano shida. Onge problem Daktari ayudo penjo machielo kama owuok kuom Enos penjo kacha ni kabind chiemo mage kata bende nitiere chiemo ma ka ng'ato chamo to nyalo interfere kod system mag joma chuo kata nyalo kelo chandruok makoro wago mbaka odiochieng' ma kawuono ni. Gima nyalo kelo shida en kong'o. Nitie yien ma ji tiyogo, ndawa moko ma ji tiyogo madongo gi mira. Waluongo gi ni drugs of addiction. Gine ma nyalo wacho ni ginyalo miyo ng'ato bedo gi shida, lakini chiemo ma kawaida onge shida. Ero kamano ahinya. Aneno tema machielo ka ok onyisa nyinge kata kamano wacho kacha ni en wuoyi onyisa hignige en wuoyi ma jahigni 19 to ka en gi nyadendine kata pisine to SMS wantiere namba mar SMS nitiere TV mari, namba mar simu nitiere TV mari. Inyalo tudori kod Facebook page en page laktar. Waka uyueyo ka waduogo to wadhi nyime, kik isud, kik idhi mabor kata matin. Kaka in ing'eyo ni wanodhi loyo sarab gi meher. Experience Canal. Dongi ng'e ni an jalweny. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. Igome jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Mujenge kigero to mam nagede nera wani. Kigoyo mujenge kigero nagede nera wani. Awacho nati mate na kena uri seme wapi na security nyara lego donge nati mate kata kininde na mutino mondo mi usikize tune mar chieng moro nwadag maber idiyo star 860 star 418 as Ramogi TV kod jothumbe duto. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best. Nasikia watu wengine wanasema nimethreaten mtu I have not threatened anybody. It is the truth. Watahama Kenya. Ama wataenda jela. Ama waende wapi? Jatend piny Kenya William Ruto dagi ni okonyal kwayo ng'uono e weche manyocho wacho
kuom ji ma oluongo ni achudhe moteko kembe sirkal. The October, November, December 2023, it is expected that most parts of the country will experience enhanced, that is above average rainfall. Gwenge makaluo yangi kinde gwenge ma igeno ni koth mapek mar El Nino nyalo kelo midhiero e giko higani. Kikelonwa documents adek tidwaro ni mondo ji opogre documents adek gi ji moingo 100 nikech ok wanyal yalo gima gin gi document to wan waonge kod document. Jopiny ne okun mowuok e romo mar kawo pachgi bang' apisas mag kaunti rem chopo kanyo e wang' sa. Kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wantiere kod Professor Osure studio. Penjo duto te kori inyalo penjo achiel kachiel, namba mar simu ntiere TV mari, namba mar SMS bende pontiere TV mari, inyalo penjo gi nikech wayudo ni en chandruok, en tuo, omiyo kik ibed kode pacho. Daktari seche mwase wacho ni en tuo, manyiso ni nitiere kaka inyalo thiedhe kata nitiere kaka inyalo konye ng'ato. Ok ang'eyo in kaka professor in ming'eyo wechegi maber mokalo. Kuom ranyisi kapo nono ni pressure ema kele, ka ng'ato thiedho pressure kata ka ng'ato otiyo kod yedhe mag pressure kaka dwarore, chandruogni bro dok ma ng'ato doge wang'e. Kapo nono ni en tuo mar sukari, kotiyo kod yedhe sukari kaka dwarore, gini nyalo bedo reversed koso nitiere thieth makoro nyaka mi ng'ato po nono ni nitiere kod nitie chieth. Mokwongo nyaka wachiedh gima kele. Nyaka wapenj ni to ang'o momiyo shida ni nitie mondo wachiedh shida no, gima kele no, kata ka en pressure, diabetes, chandruok mag udi ma ji dhaw, kong'o ma ng'ato tiyogo, gik mwawacho go te, or del maduong' ma dwaro. Yana kausim Fred, Prof. Yeah. Yana kausim Fred. Okay. Fred, hello, penj laktar. Hello, Ruth. Machiegni Fred, penj laktar. Agoero kamano mokwongo kuom kelo twak makare. An awuon shida man go niya. Ka sasa maromo gi jaoda. Sana ka kar tich koro adhi dala koro waromo. Kendo ka the first night ibiro yudo ni piny ber ndi. To koro kine ka dalo chieng' mar ariyo adek ang'wen madhi mbele wadok chien go. To koro ni teko onge. Koro gini osechanda kabisa. Mana dwa ng'eyo ni daktari onyisa ni to ang'o manya bedo ni shida mane manya bedo ni an godo nikech chieng' mokwongo kwaromo. To lich to chieng' modong na odiochieng' otieno modongo to koro abedo ni an gi weakness kendo feeling onge. Mar ariyo. Nitie diere moko ka mane tich okethore koro wadhi wabedo ni an dala gi jaoda. To kane wabedo thuolo mane wabedo godo no like 6 months, tinya yudo ni feelings ne onge kabisa. In fact kada mana michung' cha ne onge banja ni ne not ne penjore mana to ang'o marach in fact ne sichako dauta. Koro en attention mar den chini kama na ae nitie kaka nagajora. To mano gima ne onge. Koro nare kwayo mondo daktar mondo okonya kanyo erokamano. Erokamano ahinya Fred, kik idhi mabor. Antiere kod simu machielo. Hello, penj laktar. Hello, Ruth. Machiegni penj laktar. Iloso gande sa japo soko. Machiegni penj laktar. Adwa penjo daktar wach moro achiel. Ne an kod weche ariyo. Achiel mokwongo wacho niya. Samoro dichuo nyalo bedo gi reaction, yani onyalo bedo gi reaction mar gombo mondo obed gi ng'ama miyo kamoro achiel. Kendo yudo ka seche moko dende chwakore sana ka ng'ama miyo onge buche. So koyudo ng'ama miyo no makoro dwa bedo kode achiel cha. Iyudo ka kendo koro teko mar ng'ama dichuo no dok piny, koro ok obed reactive. Koro ok ang'e ni shida machalo kamano nitiere gima kele. To penjo mar ariyo. Dhi nyime wawinji. Madwa ni apenji laktar ni to teko mar ngufu mar dichuo ni. Rumo ne ng'ato kochakore higni adi. Kosebedo gi higni adi makoro teko mar dichuo ni nyalo chako dok ni chien. Yeah. Erokamano nya Prof. Prof wantiere kod penjo ariyo, penjo mowuok kuom ji ariyo, penjo motegno chuth. Penjo motegno. Wachak gi mar Fred. Fred mokwongo cha. Fred wacho ni
kane tich orumone to dhi dala to koro oyudo ni ok onyal bedo gi teko nok ogomb kata gombo en mana gima owacho cha stress kata mana ndalo covid joma ne tich orumoni ne watimo research wayudo ni wechego ne ok ginyal nikech stress kiparo ni kawuono onge pesa mang'inyewo go chiemo seche moko ji ok mor e ot nikech ji nigi kech ok inyal bedo gi hamu mar timo hera bende ok inyal bedo gi teko mar ng'ama dichuo mano stress. Ayo duogo wacho ni seche moko ka odhi dala odiochieng' mokwongo en kare, ndalo modongo oyudo ka onge teko. Ber mondo rang ng'ato. Nitie gima waluongo ga ni sexual health check every year. Oh, wan gi gima kamano be? Higa ka higa. Mirangaranga ni to in kare, dendi ni kare, kose nitie gima ok ni kare. I encourage ga ji mondo otim sexual health check. Nitie gik mang'eny mwarange del. Mondo wabeda sure ni onge shida. Anyalo wacho ni Fred otimne sexual health check. But the other thing en ni seche moko ka hera be odok chien. Nyalo bedo shida. Nikech odiochieng' mokwongo in kare, odiochieng' mar ariyo, mar adek, mar ang'wen, nitie onge hamu, onge teko. Nyalo bedo ni connection ma en go gi jaode be ok ber. Maybe hero dok piny, maybe ok gin together emotionally. Chuny gi ok otudore kanyakla. Nyalo bedo. To joma chuo be waseyudo ni kisega bedo gi shida at one time, ka nitie ndalo mane erection chandi, to onyalo bedo chronic, matiende ni anytime miparo ni gini nyalo timore tiyudo erection lal. Mano ng'amogonwa simu mar ariyo wacho ni seche moko ka en kende to en gi hamu kendo ogombo to ka mama biro to kendo koro kodwaro. Bas, nyalo bedo nosebedo ga gi shida mar erection. Koro konena ng'ama mama kama to oparo ni erection nyalo lal kendo to miye luoro to koro ok oyudo erection. Mago duto nitie kaka ichiedho. Waluongo ni performance anxiety. Matiende ni anxiety mabiro kiparo ni adhi perform. Ma is a very common thing be kuom joma chuo. Just fear. Iluora ichal ng'ama kineno jaodi tichal ng'ama oneno simba. Iparo mana ni weche dhi bedo maricho, erection lal. So nitie kaka ichiedhogi. Ibo nyisowa kaka ithiedhogi nikech adwa ni mondo mi ogandawa oyuda rieko matin kotende kod kaka inyalo thiedh wechegi kata kokalo e chenro ni. Antiere kod Samuel e line. Samuel, halo, penj laktar. Ruth. Machiegni? Yie nade? Ariyo maber Samuel, machiegni? Apenjo niya. Dhi nyime? Awuoyo kowuok Bondo. Shida mantie go? Chalo nade? An ni erection biro. To kadonjo to atiko nyirni matin. To serumore. Okay. Prof. Yes. Mano ing'eni erection failure nyalo apani maka kanyo owacho ni obira maber to chako lal. Antiere kod simu machielo yiena mondo mi akawi iluonge ni Fred. Fred, halo, penj laktar. Anangi penjo kama. Machiegni? Iyudo ka an gi jaoda. Performance maga gi apisi ni kare moloyo kaka an gi jaoda. Na agombo ng'eyo ni to kanyo challenge nyabedo kanye nikech kan ka pisi mabe dendo ni mpango kando. Aloso maber ndi. Ot ka to teka. Una daktari omia konyruok. Koro nitie emomiyo wawacho seche ka ni pogo hera tek. Chunyi ni kure. Kama chunyi nitie emidhi performe. To isewinjo ka ji wacho ni inyalo ng'eyo ni jaodi kata chiegi neno ng'ato oko. Matiende ni inyalo sense no nitie gima ok normal. Oko bed at peace
with himself seche ma en gi jaode nikech seche ma en gi jaode maybe to oparo weche moko ma oko kucho. Waluonge ni nitie joma ka nigi regular partner gi direction lal, ka en gi ng'ama ni oko direction biro. Waluongo ni situational erectile dysfunction, matiende ni an erection problem ma and directed to just one person. Nyalo bedo ni pogo hera tek, or nyalo bedo ni nitie kaka ok gin osiepe. Osiep cha norumo. Norumo between them. Koro koneno ng'atni to konene ka ng'ama nyalo bedo go achiel in that way. Isebedo kaka sister or ing'e ni seche moko idhag gi ng'ato to boparo ni in kata enemy, not a friend. So onge feelings go. Yeah. Wadog chien kuom Fred mane nitiere kod chandruok ma owacho ni oyuda teko mar ng'ama dichuo to ko chaka ni to lal chandruok nyalo bedo ni mar watwa ni enamo. Yeah. Pode nyalo bedo any of the problems ma wawacho ka. Anxiety very common. Onyalo bedo kata mana hormone problems ma wawacho ka. Onyalo bedo kata mana other problems mag tuoche ma wawacho ka. Koro mano ng'ama nyalo wacho ni ber kotimne nonro mariga ka higa mane wawacho cha. Or odhi adhiya kata sani orange oneni to dende ni kare. Or nitie some anxiety problems moko, gik machande seche ma. Daktari ka wisimbo huko kiena kapoko lalna. Okay. Anjire koduke line huko. Hello penj laktar. Wawinji awacho niya iwuo gi Dennis Ouko ka Kisumu. Machiegni? Napenjo laktar ni to ginene riewruok mang'eny mar Ramonding nyalo ketho nini mar teruok ng'ada. Riewruok mang'eny ka onding'i rami sate. Erokamano onding'e rame nikech ang'o? Openjo riewruok mang'eny, samoro oriewrega mang'eny, openjo kama nyalo kelo chandruok. Kapani wanyalo kete kategori machielo ni bende nitiere tije manyalo miyo ng'ato wito kata bedo kod nyawo mar duong' ng'ama dichuo. Nitie tije manyalo, ing'e ni nerves ma wawacho ka nitie kaka giwuok e tok ng'ato to gibiro e organ. To nitie kaka backbone nyalo bedo gi shida nikech tije ma ng'ato tiyo to compress nerves go. Koro iyudo ni seche moko in gi rem e back to weche mag hera be tami. Ka nitie nerve compression. Mano timore. To en ichiedha to rumo. Daktari, tije mamoko nikech diere moro nitiere ni seche ma ng'ato samoro riembo apiko kuom thuolo malach, samoro ng'ato bet kuom thuolo malach, bende nyalo kelo chandruoge gi koso. Apiko nitie ga temperature moro mbele kanyo ma is a bit high. Mawuok engine mar apiko. Ka nitie ng'ama riembo apiko almost throughout temperature mar that aparo ni en ga gimiole mafuta ni malo to nyalo affect ng'ama dichuo. Koro mano to ng'ere ni timorega. Koro onego bed ni owetewa kata jowa mariembo apiko mondo mi girit family, onego bed ni gitimo nang'o nikech chiemo bende nyaka gikel. Chiemo be nyaka gichiem. Koro idwaro gima comfortable mibetie. Sponge maber, i protect that area. Nikech kata kiriembo kama very rough, nitie kaka that vibration be nyalo kelo shida. But kiketo sponge maber ma kibet to nitie cushion ok affect ayo o prevent temperature be ok bet too high. Liet no kik donj e dendi ahinya kaka ng'ama dichuo. Penjo ng'eny ka daktari, penjo ng'eny ka mabur. En mana ni thuolo emomaya wang'a. Adwa ni mondo mi inyiswa kaka oganda nyalo manage pok oyudo thieth. Director na nyisa Philip Ochieng, onyisa kacha ni waboluongi mondo mi waduka penjo kende. Penjo te. Enena penjo kende emibro duoko mana kiyienwa. Tuo ni en tuo ma common. Kora ng'e ni joma nigi penjo ng'eny mokalo. Penjo ng'eny. Wach mogik minyalo wewa godo kaka ng'ama dichuo nyalo manage
kata kaka onyalo timo seche ma pod othiedho pressure ne cha, seche ma othiedho sukari cha, seche ma otimo exercise mondo ong'i ratil mar dende mondo mi kik obed kod nyawo mar ng'ama dichuo. Gima saneno, ing'e ni gigi to gin tuoche mabiro tichiedho to rumo and so on. Taseyudo ni tuoche madok gi yor kono. Ji paro nok gin tuoche michiedho e osiptal. Ji biro nena bang' higni mang'eny. Ng'ato nyisa nase bedo gi shida ni higni 5. Dhako seweya. Asetemo kendo tama. Tapenje ni to be isedhi osiptal moneni? Ni ne ok ang'e ni gini ichiedho e osiptal. Koro ka ng'ato nigi shida, gima duong' manyalo wacho en ni dhi mondo rangi osiptal. Ka nitie test minyalo tim, oneki inyalo chiedhi. Gin gik mithiedho? Gin gik michiedho. Ponono ni ng'ato deher mondo mi otudre kodi daktari, mondo mi wachwal mbaka ni wagole studio ka watere oko, kata odoko ni wabedo kod chenro machielo mar duoko penjo, inyalo yudi kanye? Nitie namba mar clinic ni Lang'ata Road, opposite T-Mall, luongo ni Family Care Medical Center. To nitie namba ma ginyalo goyo to gibook, en by booking. En 0746 028 088. Ya ka gigoyo to gibook appointment to wanyalo romo to. Inyalo nonwa namba? 0746 0746 028 088. Erokamano. Yeah. Profesa Osur, erokamano makende kuom kawo thuolo. Ibiro wago mbaka wapuonjore gik mang'eny mokalo kotenore kod nyawo mar duong' joma chuo. Wawinjo kaka en gima tudore kod remo kaka ringe del, kaka obwongo, tudore kod wang' neno, chuny gombo, kaeto samoro koro tich nyalo bedo matek kotenore kod tuoche kaka mag pressure. Agero ni kwa luongi tibo biro kendo wachak wang'i ka wanyalo duoko penjogi kata wang'i twak machielo kotenore kod weche mag family, kaka family nyalo bedo kod kwe gi hera makende. Erokamano. Mano en Profesa Osur e penj laktar odiochieng' makawuono. Ageno ni puonjori achiel ariyo adek, ratil mar dendi chal nade, intiere kod tuo mar pressure, bendi madho yath, intiere kod tuo mar sukari, to kama gionge, intiere kod anxiety, intiere kod luoro, koso en ang'o manyalo bedo ni timore. Kadichiel e higa dhi mondo mi otimni check up mar ngimani kaka ng'ama dichuo. To gigi duto te inyalo thiedhi mana kaka Profesa Osur owacho. Erokamano makende ne jogo picha mawa, ne director na Philip Ochieng, erokamano nya Papecho Okoth, erokamano nya producer na. Nyaka kendo odiochieng' machielo, Andrew Otieno, ngima en mwandu.